Ape ni mandasa de kanyo. Kodi bana nyakwalo mandasa. Ok nyal. Kana pesa na pok ni kwalo. To mandasa de kanyo siepa. Mama misinya ka beni jikon kanyo. Bueno som. Dangu na macham jikon adi nya sa choma sa ngene nya sa makriame. Jaka dede yan ko dijare. O ngamo ka ok ka mandasa. Okaka awe dikan. Jaka dede mane chunyi. Jaka ok chama mandese go. Okacham. Adire mane chunyi. Mandasa kwal. Mandasa uchelo kanyati. Ema peno kwal gi. Ponge badongo kwal. Okanyal chama uchia. Tonga moka mandasa. Ana we. Adire. I'm serious. Adire. Amanye tuno ge gore mandasa. Ikikibu ko daga mano. Meri manyalo. Tuere mandasa. Oh ineno gi. To me fiko. Eneno mandasa. Opande na mandasa. Adire ja ka ko na yoro mandasa ga jathina. Mami koko mang'eny. Jasa ikaw mandasa. Wani yo mandasa. Tanga ne dogi. Ano kasi chamari do. Ang'o mo dogi leny. Tunga chamari. Jake kwala titwe nyaka kambi. Ekwala. Jake market ambi twe tikwala. Wacha cha die ka wono wi duong marom nade ne. Ha? Yathina. Onge amo kwalo ka. Ka okukwal. Okukwal. Adi ro kimulo mandas. Gwen ng'e manyaka buno ringo kodi. Ha? Gwen mo ringo kodi. Kono weni gwen. Adi jake kimulo mandas wude ngani chieng lemo. Ber jadi ye. Ni mandas ta chamari okene. Ha? Mandas ta chamari okene. Tere moko. No ngana wegi. Adi kaka ji chandre ni nyathina ere mandas, ji chandore ere mandas. Mandas ere. Mama ya. Nakere mandas. Chafar kam nyisi monani mandas. Oyo onge wa nyathina. Kar wadhi uru kanisa, wuotho ngi kaka machiem. Sawa? Wadhi uru kanisa. Sasa tuna golo na kitamba. To mada kitu maber. Ya makauni dunga dunga mawi dung. Kila tu ni go maber. Ai. Hapenzi. Wala. Hi. Penyoru nya. Adog mabor. Oh God. Hey. Jaki kao mandasi pande wi. Jaki ngamu punye temni. Mateman. Apeji. Watawuko di mos. Gigithiro njoke kanisa. Ha? Jaki dino gigithiro kuokoda. Ndo wadige youth service. Youth. Buramari youth. Biti mo wi service. Kakoro mandasi bingeti wi. Riako to tingo kanye. Elweti. Kitiro riako elweti. Mandasa uchie nyathino pange wi motu eketama male mondesore. Ai. Yawa. Jaki tuwe tamba diri bandese. Aoli anya kwa mugajo wangi wachokanya ni lakchugo. Nyathi majaki ni dobedo nyathina na kiano nyathi ok dichanda malich kamano. Diko rase manyone agole school manyone gimoro machielo monyalo timo. Ramogi Radio. Kalam. Radio Ramogi. Karchun Jaluo. Weche maka kod kacha. Joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi. Machiegni to mokwongo magethond weche mabende waikonigi elak sechegi. Jopiny obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka gidwaro ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao ka itude kod nek mar Albert Ojwang'. Komachielo bende achiji adek mabende nomaki kitudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Mosenindo Charles Ong'ondo Were odagi kethono. Jatend piny Migosi William Ruto keto koke paro mar chik mabiro kedo gi mendni mag omenda kachiel gi kedo gi yore mag siro njore e yor omenda ma higa mar 2025. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni jopiny obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka gidwaro ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao ka itude gi nek mar Albert Ojwang'. Gino ma bende koro nochuno obila mondo mi oti kod iro malungo wang' mar keyo jong'anyogo. Jong'anyo bende koro wang'o moko kuom apikni mag kweth rowere machielo mane okwor mar keyo ng'anyono e chuny boma ma Nairobi. Watude kod lipota marwa Eriko Wenga ma bende nitiere e chuny boma ma Nairobi mamiyo mathoth ewi mano ma bende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi.
Bino chilka chilka kuchumbo Nairobi ke sani ani apaya mamoi avenue kubagia sani chene ruto mag biashara ochungi chumbo manikendo nganya marati bodhi nyimeka obila omako chungo tegno ni onge nganya bro dhi nyime ibo makake no gitemo keyo rowere makawuono dhi nyime kod nganyo ka ge bayo gikodi ina malungo wanka rowere mamako bende ochunka hage wacho no ogibi yemre jo nganyo odhi nyime kod nganyo kendo gitingo ludhe madongo dongo mana ngi rakre kod jo nganyo gi sani nyakora mogi kendo en gina magia sani oketo chumbo Nairobi rach mokalo ka chenro mag ohala te olorte kendo bila temo duto maneno ni githiro ng'anyo odiochieng' ma kawuono nyakora mogi e chumbo ma Nairobi ka ng'anyo mane ochakre saa 4 nyaka sani koro saa 7 Nairobi chumbo ma Nairobi okalre kendo weche tek mokalo nyakora mogi bang' rowere bago ng'anyo ka ng'iyo mbele ka aneno rowere moting'o ludhe madongo dongo ganeno gari mar obila ka kendo ngiso ni odiochieng' ma kawuono rowere gi oramo ne ok gibidok chien mano ni ratiro mar mosenindo Albert Ojwang oyudi kendo giwacho ni nyaka gibag ng'anyo gima mienjo gi sani en ni rowere moko ni ok gibi yie mondo jomoko obag ng'anyo mar ketho gi chenro mag ohala ka emomiyo gibende giting'o ludhe ka gitemo kedo kod jo ng'anyo odiochieng' ma kawuono motelo wang'e ni pikipiki moko ne sewang' kod bang' jo ng'anyo yudo ni nitie jomoko ni tiyo kodo mar neno ni githiro ng'anyo ma kawuono nyakora mogi gie sani kamne kaka weche chal Nairobi gie sani nyakora mogi kendo luwo gi weche tek nyakora mogi kaka kamano to yena aduoki e studio achiel kachiel an Eric Owenga ko kichugo ma Nairobi. Erokamano inyo Owenga kuoma miyowa report kendo nyiso wa mano mabende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi en ng'anyo mabende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi mar kwedo kata rowere go mabende dwaro mondo jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao. Mamoko mathoth yumano pod wabro medo mi kaka wamedo yudo e mesa marwa mar kawo weche manyien. Komachielo bende ne moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e gwenge mag Mombasa koro dwaro ni piny owacho wito oko chik mochung' ne gayo weche mabende chwalo e mbui. Gikoni kata obedo ni chikno nitiere, obila osebedo katiyo gi agoko e rako rekod jogo mabende itudo gi keto weche ma ok ni kare e mbui. George Aoko nigi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. To ging'ado chikno mapiyo piyo. To sama chikno osebiro ka koro chikno duogo goyo ji, to kendo giduogo gi ywak kodwa. Mago pi wang' mwaneno ni mag miriam. Mano Betty Sharon ma en jagoro e duond buch ODM Mombasa kaseyo jood bura kuom kadho moko kuom chike makata kamano ok ketie tim, chike magikoni tiyo mana nyakum chiel kaka mano mar gayo weche ma iketo e mbui. Wadwaro ni chik mar computer misuse and cyber crime 2018 mondo goloko mondo witoko kabisa. Okoni en midhiero ni Albert Ojwang ne onegi kotenore gi weche manondiko e yor mbui, to kata kamano chikno ne okoti godo. Jobura mathurwa kapok uchako ywago Ojwang to wachnwa uru ni chikni ugole karang'o. Chike maseche ma udwaro loko chike marito mana un kendu to udhi uriwre kod libamba ma sechego ok unyal kata paro kuma wantie. Koro kasa ma wasetho ka uduogo irwa nuywak kodwa ok wadwar mano. Wuoguru oko ka chieng' rieny mondo unyiswa ni chikni ugole karang'o. Peter Otieno ma en jakanyono mar ODM to koni ogai mar okwach kich bende koro nego chung' tenge bang' jalupo ogai mar obila Eliud Lagat timo kamano. DCI Amin ben nyaka step aside. Gin gi Lang'at gin ji ariyo wach ni omako gi nikech gik ma giwacho ne jo Kenya opogore gi gik matimore ma jo Kenya neno. Kenya sani ji rieke. Ruto nudonjo go uru mumiyo nyithindo laptop, nyithindo somo kompyuta. Onge gima nyithindo gi okoso une mano miyo gi tiegruok ni. Koro tiegruok ni nyaka gitiga tiya. Hapa ni chapter 1 mar katiba wuoyo e sovereignty. This sovereign power belongs to the people and they can exercise direct or indirect. Magina giwacho ka Julius Ogogo makedo ni ratich oganda to koni chung' tenge kende okoromo. Kata bed no step aside, gima wan pod wadwaro ni nyaka obed charged, kendo obed charged for murder. Stepping aside, it was long overdue. No report bed nene ose step aside chon immediately manene Ojwang nene oyudne otho. Pod wan kaka jo Kenya to kendo wan jogo kaka makedo ratiro mar dhano, wan gima wadwaro nyaka chieng' mano chope doho. Wan gima wadwaro no oripo bed no resign ok kano o step aside. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko.
Bende Peter Otianga mabene jatenda rowere piny Luo goyo erokamano kuom lagat goyo erokamano kuom okang' mabende jatenda jalup Ogai mar obila Eliud Lagat ne okawo mar chung' tenge kendo chiwo thuolo ne timo nonro ewi nek mar Ojwang' kendo kwayo rowere mondo obed gi kwe ka itimo nonro ewi nek mar Ojwang'. Erokamano ahinya gi nyinge luonga ni Otianga Peter Obwanda Ogai mar rowere kata president ma joma tindo e piny Luo Council of Elders. Gima daher mondo miya wuoye ewi joma tindo ni wago erokamano ne kuom kendo sirikal mano osekawo chik mane askari mane wadwaro miluongo Lang'at mondo ne kik bede e wing mar tich mano oseyie mano ong'ado mobed aside. Daher mondo miya kwa vijende matindo kik ti kodwa gi josiasa e lak sechegi nikech gimose bedo kidwaro ni wadwaro ni mondo ng'acho step aside. Sani koro ng'acho step aside. Wadwa mondo mi jotim nonro mondo tim nonro makare mondo kan tiye weche ma achiel adek ma ok odhi kare mondo maki. Kama odhi kare mondo mak ng'ano. Gima daher mondo mi akwa. E Nairobi ka sani kwa ng'iye to waneno ka onge tich manyalo dhi mbele nikech weche ni josiasa moko koro chip gini endi. Dwaher kaka oganda kata kaka Ogai mar rowere motelo ne joma tindo. Wach ma jomoko dwa wuok katugo kod jowa watamore kabisa. And ka in wuod Luo kik tu kodi to wayie ni sani endi ochopo sama koro wadwa ni mondo piny obed gi kwe. Owe thuwa nikech Kenya kwa ketho Kenya en marwa. Mane gima nyakwa wachi. Kawadhi nyime wayudo ni achiji adek mabende ne omaki kitudo kod nek mar jarubra ma Kasipul mosenindo Charles Ong'ondo Were odagi ketho no. Achijego magin William Imoli Shigali mong'ere kod nying mar Imo, Edwin Oduor Odhiambo mong'ere kod nying mar Machwani kod Ebel Ochieng mong'ere kod nying mar Dave Kolo ne odagi ketho no. Main bang' nyisdo ni achiji adego chal mar ngimagi ni kare mar winjo bura modonjnegi gono. Bura no koro ibiro winji kendo tarik 17 dwe mar 7 higani. Komachielo bende en jatend piny Migosi William Ruto keto koke paro mar chik mabiro kedo gi mindni mag omenda kaachiel gi kedo gi yore mag siro njore e yor omenda ma higa mar 2025 ka chikno geto dino fuok mitiyogo e kelo pesa ma ok ler e pacho kae. Jatend piny owacho ni Kenya oikore mar neno ni en ong'ala manyime e rito chike matayo sekta mar omenda. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Midhiero osechako kwako kambi mar sukari mar Sony mane olok nyinge nyaka Sony Sugar Company 2025 tok piny owacho kete e lweta jaket mwandu mana dwe achiel kowuok sani ka bende koro wachore ni midhiero osechako kwake kendo koro piny owacho ikwayo mar mondo ochiw kony kata mondo res kambi no. Koke kaunti ma Migori George Juma miyo waler mathoth wachni. Dwe achiel tok kabiri nyango mar Sony kete lwet ji giwegi kod piny owacho e yor kodesa kambi ni koro semi nying manyien bende koro gire kaka Sony Sugar 2025. Iro bende osechako wuok e chiemni mar kambi ni ma en ranyisi ni koro chako rego e bwo telo manyien. Ung'e ni Sony en ga kambi mar community to mano wadwa endelea go. Ok ni koro ka Sony en kambi manyien koro dwa wito joma ne watimogo business machon. Rego mar kambi no biro bang' jopur bedo piny kod ten kambi ni kendo chopo winjruok kaka idhi tim chudo ne jopur beto mar niang' kaachiel kod chudo mar gope. Kera ahinya mondo joma nosendike tich odong' e tich to kendo kwanono mos kaponi jotich nikech tich to ji bete kendo tich pesa moro rumo. Kadi ginen ni gidwa golo namba mar jotich kama entie ka gidwoko piny dakwagi ni mondo gi make sure ni gi compensate jotijego ma proper mag ji nyalo chako go ngimagi kendo maber. Ok gigol agola ma ok gi keto kang' maber mar konyo ngimagi e yo maber. Biro bedo ga gi regular meetings mondo wamiyogi information the right time mondo kik bed ni jopur hangaika kucha oko kucha ni gikia gima timore e kambi od gik ma affect. Kuom kinde malach jopur osebedo ka ywago leo mar chudo beto manenge puothe kod mamoko. MCA ma South Sakwa kendo bende ni japur wanyi ten kambi manyien mar Sony nyaka koro chop dwaro mag jopur niang'. Wacho ni gidhi chulo ji bang' dala 7 no mondo warito mondo wane to
kendo gichul ji e yo maber makata kaka ipimo niang'. Kik mibadhi moro bede ni koro niang' bedo mapiny. Akwayo ni kanyalre to koro sirikal obi oket way bridge ei puothe makoro spillage niang' malwar piny gi obed gima onge. Jatatije mar kambi mar Sony Sugar 2025 Jen Pamela wach ni dhiro mayande miyo kambi mar Sony ok ni nyal tiyo makare gidhi neno ni orumo mondo kambi ni koro chop dwaro mag jopur niang'. Dwa hakiki ni job completion certificate to meeting mane wabedogo gi jopur ne wawacho ni nyaka bed efficiency kanyo mar korka beto niang'. Tend kambi mar Sony oseyango ni chudo mag gope mag jopur niang' maromo $330 mayandi kambi nitiere godo ka yande ne pok okete lwedo manyien e bwo chenro mar Kodesa idhi chul kod piny owacho e dwe mar 7 mar higani. Gima nyocha watimo en mana loso gi government gi jo Kenya Sugar Board mondo pesa no wuog piyo. So wabe wafuatilia pesa no mondo chul jopur. Jopur niang' dwani mondo koten kambi mar Sony Sugar 2025 oket maino e weche mag pur mar niang'. Kagisiro jopur erego mag chiwo kothe miyo gi mbolea kaachiel kod puro negi. We are yet to understand how they want to do their farming. We have neighboring factories who are providing farm inputs. So we are waiting to see what they are going to do. Pesa portion maduong' mar pesa midwa ket higani kaka lease mar government no wacho ni nitie pesa bibiro ket karibu 1 billion e factory to mano o include Ken development. So support mar jopur pod ni kanyo, inputs, fertilizer. Nenya Kalondo Maramoi kuke county ma Migori an Jo Juma. Gilipot ma Jo Juma ni mabilo kelo waigiko mar weche manyien na hirno maradimba gelak seche gito magithund weche mabende ne waikoni. Jopiny obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka gidwaro ni jalup ogai mar obila Eliud Lagato Gwetao ka itude gi nek mar Albert Ojwang'. Achiji adek mane omaki kitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul mosenindo Chanso Ng'ondo Were odagi kethono. Jatend piny Migosi William Ruto keto koke paro mar chik mabiro kedo gi miendni mag omenda kaachiel gi kedo gi yore mag siro njore e yor omenda ma higa mar 2025. Otudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche tuke ni maneja mar tim mar Kakamega Homeboyz Boniface Mbenzi sani koro pako ahinya tim mar Kenya Police kaluwore gi okang' margi mar loso historia kuom kawo lig maduong' ma pacho ka kuom thuolo mokwongo. Police nokawo historia kata nokawo lig e giko dira mokalo ni tok loch margi mar gol 1-0 mane gilogodo Shabana ka koro gichwalore nyaka point 64 ma gin point 6 motelo ne jogo manie thuolo mar 2 Gor Mahia. Gie kindeno ero gitieko season ka gin gi kocha manyien. Number 1 nataka kuwapatia Kenya Police kongole kwa kuweza kufanya vizuri msimu huu, kwa kuweza kufanikiwa kulichukua kombe la Kenya Premier League for the first time. Wameipatia very good fight, wamecheza vizuri, wamekuwa na season nzuri na tunataka tuwapongeze. Wamekuwa competitor wazuri ambao wametupatia challenge kuweza kufikia hicho kikombe. Imbezi gie kineno wacho ni tim mar Kakamega Homeboyz biro tiyo gi yore manotigodo gi Police e seche gi kore mar kawo lig season mabiro. Na polisi wamefungua na wameonyesha kwamba timu yoyote yaweza shinda
hiki kikombe cha ligi ya Kenya. Kwa hao kuwa mara ya kwanza, ni timu ambayo bado ni changa, imeingia katika ligi ni season karibu 2-3 na wameweza kuchukua kombe. So imekuwa ni challenge kwa timu zingine. Timu kama yangu, timu ya Kakamega Homeboyz, ni challenge kwao. At least tumekuwa sisi, we are all in the league than Kenya Police, na nafikiria ni time pia sisi tuweze kujitia mkaka so that tuweze kufanikiwa kuweza kuchukua hili kombe. Homeboyz noidho nyaka thuolo mar adek gi point 57 mana point achiel tok Gor Mahia mane thuolo mar 2, kendo gin gi thuolo matieke thuolo mar 2 kapo ni gibiro lo Tusker e giko dira mokalo, giko dira mabiro to Gor Mahia odhi okier. Komachielo bende ni joloyo ma tim mar Harambee Starlets Swaum Nanjala Musungu kaachiel kod Faith Mboya onyiso geno margi ni kamoro ginyalo biro lo tim mar Uganda ka gibiro tugo tieno ma kawuono e paw tuke ma Azam Complex e piny mar Tanzania. Maeri en bang' yudo loch e tugo mokwongo kane gilo tim mar Burundi gonde 3-0. Tugo ma kamano ibiro kuongnegi mano mabiro chakore ka saa 10 mar odhiambo kama tim mar Tanzania biro gocho gi tim mar Burundi e tuke ma bende idhigo Azam Sports Complex e boma ma Dar es Salaam piny Tanzania. Kwethne romi puonjo gi Beldin Odemba biro geto mar loyo tim mar Uganda ma loso rekod mari bang' loch mar tim mar Burundi. To e moko bende ni tim mar Napoli wachore ni dwaro jatugo Jadon Sancho kowuok e tim mar Manchester United ma rien kaluwore gi ute mag fwambo ma piny mar Italia. Sancho ne otugo ne tim mar Chelsea e yor loan e season mokalo duto, kata kamano winjruok ne ok obedo mar kawe adimba, gino makoro nomiyo tim mar Chelsea ochako miye thuolo mondo odog Old Trafford. Chelsea ne ok owinjore kode e yore mano dwaro, ka koro mano ne chuno ni nyoko dog mane tim mare mano ae. E kinde mane entiere tim mar Chelsea, Sancho nolo gonde 5 kendo chiwo assist 10, gino ma bende wachore ni ne ok ochopo rang'iny mani geno kuome. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng' e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mar Radio Ramogi kar chuny jaluo, nyakwara Mogajwanga yudo kanyo weche manyien adimba gi jalendo mari Roda Odhiambo ma pod bobedo kodi kanyo nyaka saa 10 ka githuolo ni adwani mondo miawi kanyo lwedo mabeyo wuod nyachula Kirafa Gwel Kamen bokelo ni kanyo chenro mar Donse Tuesday edition Ritiro Masani. Sombe baba, shishora chenko bera.